Kapod wantiere weche mag kit chwech en ni riwruoge mochung'ne kedo ne ratich mine nobago ng'anyo mamuol ka kwedo timbe mag rocho ratich oganda ahinya to mine. Ng'anyo mamuol nobagi kar dak ma Kibra kama ne gichako e alwora ma Kibra South nyaka Kianda ka gisundo piny owacho mondo owuog oko mar chungo timbe makamago. Giywak ni kinde duto oganda madak e kuonde dak ma ongohore ema hinyore kaluwore kata ka gikale matek kaluwore kod wach rocho ratich oganda. Gimedo kwayo bad migawo mar arita kod mano mar doho mondo ne ni jogo oyudo ratich gi kendo chulgi. Nilikuwa kwa ballot 2017 koro wantie kae kwa rango 2027 mondo wa end sexual and gender based violence e communities mwa ae nikech ma en gima rach to en gima miyo jok mamon ok nyal sudo mbele jok mamon odong chien nikech samose repi onge kaka inyalo tiyo samose repi teko rumo samose repi ok inyal somo wikwot koro inamaanisha ni wan dreams wa bedo shattered nikech jok machuo wacho ni gidwa tiyo gi sexual and gender based violence mondo gitiek joma muon. Koro wawuoro niya be wabro tieko higani kaka mine moloyo to be mine motegno mine manie siasa mine manie ohala mine matiyo ka koro chuo nego wan nikech wan mon chuo nego wan nikech wakwa winjore kodgi be wabro bede piny ni wakwayo serikal wakwayo raisi wakwayo jotelo te mondo gikony mine mondo ji owenego mon. Tukisema tosha ni tosha, end femicide na tunasema end femicide na tunakwambia rais declare femicide as a national disaster.